Girube mag mine gi rowere maromo 90 mayudore kar chung' od bura ma Laikipia West oyudo sir mar omenda maromo $10.5 kowuok e aguch Uwezo Fund mating'o gi malo e yore mag dongruok. Kanoloso e nyasi mar chiwo chek mar timo ohala Masipili e ward ma Olmoran, jata tije mar Uwezo Fund Peter Lengapaini ne owacho ni omendago biro dhiro nyime weche mag ting'o malo ohala e grubego mar konyo e dongruok magi giwegi. Notene kod jaod bura ma Laikipia West Wachira Karani, jata tije weche mag omenda mag rowere Wanjiku Muhato e kin mamoko. Na tulikuwa tumekuja hapa kupeana check kwa vikundi zile zimeomba pesa za Uwezo Fund. Leo tumepea vikundi 91, 11 ikiwa ni ile vikundi vimechukua hapo mbeleni na tunaongezea mara 2. Na 80 ni vikundi mpya na tumepeana jumla ya shilingi milioni 10,500 kwa hizo vikundi zote.